Wasudo nyako Ramogi Jokanyo mawuok e pinje 22 manoketo kogi e winjruok mar kedo gi timbe njore nam ataro ma idendo gi dho ngere ni Western Indian Ocean Coastline obago romo e kaunti ma Mombasa mar rango okenge ma gisegoyo kod ng'ikruok ma pod nitie. Romono ma itayo gi jotend lweny mag pi ma pacho ka Kenya Navy oyangore ni midhiero pod nitiere to chutho kotenore kod lupo ma ok opwodhi, achudhe mag nam kaachiel kod jogo matayo ohelni mag uso mwandu ma ok opwodhi. En lweny ma gikoni ginyalo mana loyo ka giketo e tim chike manyicha ne ochuogi mar tiyo kanyakla kendo tiyo mowinjore gi omenda ma ichiwonegi kod riwruoge mawuok oko kata mosewuok oko mar konyogi goyo lwenyno. Recognition that maritime threats, whether piracy, smuggling, illegal fishing, environmental degradation, amongst other, are transnational in nature and required a unified, operationally focused response. We are deeply aware that no single nation can secure the seas alone. It is through collaboration, interoperability, and mutual trust that we can effectively respond to the complex and evolving threats in the Western Indian Ocean and beyond. What we want to avoid is to take resources from development partners. For that, you see the main partner is the EU, and then duplicate efforts and institutions, tools, and mechanisms. We should not do that. We should be working together, and this is in this spirit that we are together with you, and we were working very closely with the DCOC Secretariat, and we would like to also see to it that in the practical operational aspects that we are working together.